to dhi manyo ng'ano. Yes. We aduoge hir Robert Martin. Robert, Yeah. kaka jalony. Yeah. Ere tudruok mabede kind jauso gi jalombo. Jalombo. Koro influencer. Jalombo gi jauso. Ere gima jauso winjo ngi kapok odhir jalombo mondo me kik odhi asara. Kodhi asara. Erokamano maduong'. An example mar ng'ama osetiyo gi influencer mora mora e Kenya ka. Yes. Kwa chino mang'ino onego bed notiyo. Yes. Modong' duto te. Yes. To wasechego kuom higni mang'eny. Yes. Koro nitie gik mana alan mana dhi afwenyo ni onego bed ni ng'iyo kuom onego bed ni ng'iyo kapok ichako tiyo kode. Mokwongo maduong' onego bed ni manyo ng'ama nyalo uso giri cha. Wawuono ni kiuso omena to idhi ne ng'ama uso geche, ok idhi yudo customer kata ji ng'eny maromo nade. Koro onego bed ni ng'ano timo ang'o. Mar ariyo, nyaka ing'i kama entiere. Ok inyal bukori ni dhi kaso jomoko ja Amerika ti idwa uso omena Homa Bay, ok bi dhi. Koro ing'iyo kama ng'ano nitiere gi location moaye. Mano moko kata nikech seche moko kaka ne wan Uganda, koro watiyo gi ja Uganda. Kwan South Africa watiyo gi ja South Africa. Ka wan Kenya watiyo gi jok moko kaka kwach mondo okonywa. Nikech gimomiyo ji tiyo kodgi mang'eny, seche moko ng'ato nigi tuo to kia ni en gi tuo. Ng'ato nigi dwaro to kia ni en gi dwaro. Koro sama moro mowuoch gige koch momielo cha to done appoint osel nitie ka, CCTV nitie ka, biometric nitie ka, to fwenyo ni kare gini asebed kama gini nyalo konya. Then mar adek luwore gi bende pesa ma in godo, budget mari. Seche moko kalure gi kama entiere gi jok maluwe. Kin gi followers 500,000 to an gi 20,000 pesa opogore. Yes, nekech seche moko ose invest mang'eny kuome. Koro dwaro ke ji mang'eny oluore dwaro pesa kuome. Mane momiyo kata ka otelo nido kotelo opogore. Nitie hotel mar cha siling 10 to hotel machielo cha en 50. Nekech hotel machielo maybe oketo mana majan gi chak manyoro. To machielo ni oketo gik mang'eny mopogore. And mogik mabende ji ng'iyo mabe osekonyo ji. Ing'iyo be ng'ama ong'e wuoyo gi ji, ng'ama ong'e uso gimidwaro. For example, eretu ka nitie jok mong'e uso gik moko ma kowuoye to ng'ato ang'ata dhi gi gino. Koro be ng'ama nyalo wuoye girino maber, ma ng'ama understand. Seche moko inyalo golo pesa ni, lakini koko winj gimiuso, wang'isi kata igolo mana siling 5 kata 500,000 to ok inyal yudo gimidwaro. Koro onego bed ni embo winjo ka en kwach. Nis kwach mera kwanyik ma en software to ji kwalo pile ka pile. Ere kaka dang' ikonygi to usnegi gini. Koro mano gima onego bed ni timore. To kamano ahinya nyisa kata ne winjo wadhi e od bura mamalo National Assembly kama bende dayo dho jogo kata jogo mantiere sekta no mar puonj TSC. Wadhi achiel kachiel. Upon teachers who do not qualify to perform the duties of higher administrative posts. This is a requirement that we might need funding so that we are able to conform to required regulations. Chair, that is the end of my presentation. Thank you. Thank you. CEO.